Komiti ma ochung' ne jotije sirkal e od bura medo mana dayo dho joma ne owal kaka jotend migepe. Kata chenro bende osedonjo e ndalo mar 4 odiechieng' ma kawuono Mithika Linturi mane owal e migaono mar pur ema ne okwongo chopo e mbele komiti ma kamano kendo okete tesre mar lero chenro ma obiro tiyogo ka oketo e tim mar neno ni piny Kenya onyago chiemo moromo ahinya to e kindegi mag oro. Jatelo mamoko bende mane idayo dhogi odiechieng' ma kawuono dhi bedo kanyo Eliud Owalo mare oserumo e migaono mar tudruok kaachiel kod Ezekiel Machogu mano mane owal e migaono mar somo. Ababu Namwamba mabende geno yudo lemo mar jatend migao mag tuke gi dongruok mag rowere bende biro lero chenro mochano berogo migao ma kamano. Twak mogik odiechieng' ma kawuono dhi bedo mano e kind komitino kod Rebecca Maino Miano mabende koro owal e migaono mochung' ne dongruok e gwenge ma otuo kod tudruok e kind pinje mag Afrika ma Ugwe.